Nyakoromogi en sa adek mar otieno intiere wang' sama yudo weche manyien e chenro mar Oimore. Odiochieng' mabende jatend piny Kenya William Ruto keto koke chike 4 mabiro tayo chenro mag chwalo thieth ne oganda jo Kenya duto, universal health coverage. Bende wantiere kod weche motenore kod piny. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu koro oyango ni kalatese mag piny gin mago mosechwal e containers duto mag kano penj e pacho kaendi. Kendo chenro koro nitiere kare mag piny mabiro chakore e pacho kaendi juma manyien. Bende wantiere kod weche motenore kod ikruok ne odiochieng' makiny tarik 20 dwe mar 10 ibialo nyasi mar Mashujaa. Ma en achiel kuom gigo bedo kwang'eyo achiel kachiel kaka timore. Ka achiel kod weche matimore kor gwenge makaluo, jogo magin jopur mag ochele medwani mondo migi ikruok makare kotenore kod weche mag neno ni olalo machwalo pi oyaw, poni koth mapek mar El Nino biro chwe to gibiyudo midhiero mopogore ka achiel kod mago mag tuke. Nyakwarom ga jwang' magi weche ma omiyo pek. We have reached a pivotal moment in our quest to reshape our healthcare delivery system. Jatend piny Kenya William Ruto opodho chike 4 mabiro tayo weche thieth ma pacho ka. All the necessary arrangements for our national examinations for the KCPE, KCSE and the KPSEA are in place. Gawo mar somo yango ni otese mag penj machakore ayanga juma manyien osechwale containers mag penj kuonde duto e pacho ka. Gijamia jito kitemnande gigo kesh gimagi dwaro gin makao simu. Na tunahakikishia kwamba kuanzia leo tunaweka mikakati. Kujire makati gruoka Mariate County ma Kisumu ng'anyo ka gikwedo monj masaka sa maitimonegi. Nyakoromogi kaka pile laiga mag tudruok gin mago moyaw, yore ga duto mag tudruok gin mago man thuolo. Inyalo twak kod achiel kachiel ka imiya pache weche mopogore mwakeloni gi elaka sechegi. Nyinga Uchengi Manuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka, Oimore kendo machiegni. Ka wachako ni jatend piny Kenya William Ruto keto koke para 4 mag chik ma koro biro tayo chenro mag thieth e pacho kaendi e bwo chenro mong'ere kaka universal health coverage. Ruto pojo kanye sekta mar thieth mosebedo ka chiwo sir makare ne piny owacho kod migawo mar thieth kuom keto sinani e chenrono makoro igeno ni biro bero chenro mag thieth e pacho ka. Lidio Keyo nigi ler. Sa 8 mar odiochieng', jatend piny Kenya William Ruto nochopo liare mar kar jot mare. Ne en nyasi ma adundo mar keto chik para 4 mag chik makoro biro tayo chenro mag thieth e thurka. The Primary Health Care Act 2023, the Digital Health Act 2023, the Facility Improvement Financing Act 2023, and the new Social Health Insurance Act 2023 provide a legal and institutional framework for a new dawn in our healthcare system. Chik manyien no en mano ma igeno ni biro kete tim chenro mar universal health coverage ma osebedi ka itemo to luar mane Luanda. Ka jatend piny onyiso chir ma en go kaluwore gi tich matek mowacho ni osebedi ka iketo e chik manyien no. In 2012, with President Kibaki, we tried, but we didn't quite get it where we wanted. We tried again in 2017, 2018, they failed. And it was because it needed some thorough thinking. In the next 24 months, we are going to have a harmonious working relationship with all the unions
so that we ensure that we deliver on universal health coverage. Jagoro maduong' mar riwruog jochiw thieth e pacho ka Laktar Davji Atela leronwa matut kotenre gi chik manyien ka geno mare en ni biro kete tim mondo mi okony oganda Jo-Kenya. Pesa mochoki e osiptal osebedo ka counties atiyogo e yore mopogore opogore, loso go ndara, loso go nyiewo gik moko, loso go pavements, but koro bill ni bomiyo koro ka pesa no choki e osiptal titiyogo e nyiewo yath. Osiptal jotuo ko dineno daktari, to daktari ndiko record gi system makoro kiwuok osiptal machielo dhi osiptal mar ariyo, to records gi pod ni atiyogo mondo bill mar adek en bill mar Social Health Insurance Fund manyalo miyo ji obed gi thieth osiptal mok bed gi chudo. Bill ni bro atiyo kapo ni pesa mane iye otigo loso osiptal mar sirikal, ni mar jo private investors be dwaro pesa no kabisa. E binde gi te gin katim nono kaponi jothieth matiyo osiptende ma Kenya ka ok ondiki. Kuom thuolo mokwongo bang' yiero, chikni chal ka gima nokelo kanyakla kweth ariyo mag siasa e od bura mamalo kod Senate ka giduto ne giyiere kendo kadho paro mar chikno. Congratulations to the leader of the minority in the Senate, because on this series of bills, it is an area where we agreed to agree on everything. Jatend piny osingo tiyo kanyakla gi counties ma pacho ka neno ni chik manyien ni oketie tim kojiwo governors ma pacho ka mondo omed tiyo gi piny owacho. This administration will not undermine our county governments. When counties succeed, Kenya succeeds. We have no issues completely with the two bills, and that is the digital health bill and the primary care health bill. The other two bills, we will not say exactly we have issues. We only ask that in the state they are in at the moment, they may not be implementable, but the solution would be to have regulations made in the shortest time possible. Kaka achiel kuom yore mag chopo singo mane omiyo oganda Jo-Kenya kinde mag campaigns, jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni ma en chik makoro dhi kelo yot e sekta mar thieth kendo bero ngima Jo-Kenya mago mayuto gene piny ahinya te yorego mag yudo thieth ka koro chenro ni idhi ket ayanga odiochieng' ma kinya nyasi mar Mashujaa Day e kaunti ma Kericho. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jagoro mgiyore migawo mar arita Raymond Omolo wacho ni gimor kod ikruok duto mosetim kaunti ma Kericho motelo ne nyasi mar Mashujaa mitimo odiochieng' ma kiny. Owacho ni chenro mag arita bende idhi med jiw kod apisas mag NYS mabiro konyo tayo jopiny mabiro chope alapno. Adequate police officers. We also have the backup from our colleagues from the National Youth Service, just to ensure that everybody who will be attending the function is secure and safe, and they will also be providing a lot of guidance in terms of the flow of traffic in and out of Kericho. And also for emergency response, we have our colleagues from the Ministry of Health on standby to be able to respond to any emergency that may occur. Ramogi chenro mar Mashujaa Day biro bagi alap ma Kericho Green Stadium kendo ibiro yudo chenro na achiel kachiel kaka biro bedo ka timore e Ramogi TV. Kodhi weche mag penje ni penj osechwale containers 576 duto mag penj e pacho ka indi kinde merito chakruok penj juma manyien. Jatend migawo ma somo Ezekiel Mashogu oyango ma chenro mar dhialo jopuonj mapuonjo jopuonjre bende gi ng'ol mopogore opogore kama bende ne okwayo jopuonj manyocha ong'anyo dok puonjo e gwenge marita kwe nokie kaka Mandera mondo miyo yie odogi e tich. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Gi juma achiel kende to piny madongo chakore e pacho ka, jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu okoni ikruok duto setim kendo penj osechwali e container duto 576 mantie pacho ka kendo tiyo kaka kuonde kano penj madongo. All the necessary arrangements for our national examinations, both the KCPE, KCSE and the Kipusea are in place. We have been able to dispatch the examination papers to all the distribution centers within the country. We have about 576 distribution centers where we have the containers. Mashogu koni jotelo mabiro rito penjgo kik tem dhi ataro kod chike manyicha oloki kama oriwo kao penj kowuok container diriyo e odiochieng'. Ma okoni e yo mabiro konyo duoko piny kuo mar penj
kokalo e otese ma iyaw kapok kindegi mag yiepo oromo. This time around, the kind of arrangement we have made is such that the center managers will be able to go for the morning papers in the morning and then also get back in the afternoon for the afternoon papers. The purpose of this is to avoid other exposure, because the kind of allegations we have been getting there before is that we normally have few problems here and there because of other exposure. We also want to assure the examiners that the necessary arrangements have been made to make sure that we compensate them in good time. Whatever they are supposed to be paid is not going to delay. Kindeno, bende ne otiyo goye kwayo jopuonj manyicha ong'anyo dokie tich e gwenge ma Mandera mondo dogie tich ahinya to mondo gires ngima jopuonjre ma ikore ne penj. Mashogo koni jumbe ariyo ma okalo nyicha en Mandera kendo en kod chir ni arita kwe osebedo makare e gwenge go. I was in Mandera about 2 weeks ago. The security situation has improved and everything is good, and we want to request our teachers to go back to our schools in Mandera and the other neighboring districts to continue with their work, and we assure them that the government will be able to provide the necessary required security. Higani, piny Kenya dhi timo penj madongo e kidienje adek magin KPSEA, KCPE kachiel kod KCSE. Judith Omondi, Ramogi TV. Report machielo mar Judy motenore kod weche mag somo ni jopuonjre man kod ng'ol ma opogore ichano kete chenro mar thieth makare e yo moyweyo ne ji duto. Mano yanko jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu mane otelo nyasi mar sidho jopuonj ma olony e puonjo jopuonjre man kod ng'ol mopogore. Mashogu bende ochwalo masinde mag konyo puonjo jopuonjregi e skundegi duto e pacho ka. Gino mokoni biro konyo chwalo somo makare ne jopuonjre man gi chal makama. The government is determined to ensure that runners with special needs and disabilities live in good health in order to discover their education potential, that they require regular medical attention and interventions. For this reason, it is the intention of the Ministry of Education to pursue their inclusion in the Universal Health Care Program, which will be launched by His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, during the Mastia Day tomorrow in Kericho. The Universal Health Care Program will enable the runners to access critical therapy and rehabilitation services. This will help alleviate the severity of their special needs and disabilities. Kadhi weche motenore kod kadho wadh nam chumbi, jotelo mawuok e gwenge ma kadho wadh nam chumbi ong'ado gi dola achiel mar keto tenge pogruok mag siasa kendo tiyo kanyakla e chwalo chenro mag dongruok ne jodak makono. E romo manotelie kod spika mar Senate Amason Kingi kod gavana machon ma Mombasa Ali Hassan Joho gilando chenro mar romo kod jatend piny William Ruto e weche mag dongruok kaachiel gi weche mag uso dho wath ma Mombasa. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa ma ne en thuolo mokwongo ma jone otwa kod jofwambo weche tok yiero maduong' mokalo bang' ng'anyo ne chenro mag Azimio nyaka ne bag yiero higa mag 2022. E okenge mag miyo gwenge makadho wadh nam chumbi duol kod oteku e weche mag dongruok, jotelo mawuok e gwenge go oyiere gi duol achiel mar tiyo kanyakla e chwalo weche mag dongruok. E romo mane otelne kod spika mar od bura mar Senate Amason Kingi kod gavana machon ma Mombasa Ali Hassan Joho, jo od bura, jotend migepe, governors, senators kod spika mag county assembly auchiel mawuok e gwenge makadho wadh nam chumbi osingo mar keto tenge chung' maggi mag siasa e nyayo weche mag dongruok. Toka tufanye uchaguzi mwaka jana hatujawahi kukutana kama viongozi wa pwani ili kupanga mambo ya kimaendeleo katika ukanda ule wa pwani. Kwa hivyo tukonelea vyema kwamba ni muhimu tuje pamoja bila kujali mirengo yetu ya kisiasa kuzungumza masala ya kimaendeleo. Kwamba tumekuwa na mkutano
wa kufana sana, na tumekubaliana mambo machache. Jambo la kwanza, tumekubaliana kuanzia leo sisi wote viongozi wa kutoka jimbo la Pwani tutaimarisha umoja wetu immaterial of our political affiliation. Joho ma osebedo ka ok nere e paw siasa kuom thuolo malach tok yiero maduong' mar 2022 bende oyuoro e romo ma kawuono, kendo yango ni gin kaka jotelo ma ok e gwenge makadho wadh nam chumbi gibiro tiyo kanyakla kod jatend piny Dr. William Ruto ewi weche mag dongruok. Tumesema kwamba tutaweka agenda ambayo inamgusa mpwani yoyote kimaendeleo na matarajio yetu na mahitaji yetu katika serikali ya Ruto sahihi, President William Ruto. We have a structured engagement with him on how we can develop the coastal region kimaendeleo. Joho maen jalup ogai mar duond bura mar ODM oketo elela ni gichano twako Dr. William Ruto ewi chenro mar keto dho wath ma Mombasa e lwet ji giwegi kaachiel gi weche mamoko mag dongruok. We have tasked Governor Mvurya, CS Mvurya and CS Asha and Speaker Kingi to reach out to the President so that we can quickly resolve, most importantly for now, the issues that touch on our ports. Tumewashirikisha katika mazungumzo haya, manake hayakuwa mazungumzo ya kisiasa, bali ilikuwa mazungumzo ya vipi tunaweza kushikana mikono kuleta maendeleo. Mabiro katodoko ni ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga osebedo ka wacho ni onge weche mag dongruok ma iyudo e kar jot maduong' ma jatend piny State House. Tumekubaliana kwamba we will allow the 6 counties na viongozi wote wa kaunti 6 kutengeneza agenda ya kimaendeleo ya jimbo la Pwani ambayo tunatarajia kuyaona, so that we can formally engage the government kupitia Rais William Ruto. Joho ne en achiel kuom askeche madongo mag Raila Odinga motelo ne yiero maduong' mokalo, kata kamano ok osebedo ka onenore e chenro mag Azimio tok yiero mar 2022 kaka ng'anyo mag kwedo sirikal mag Kenya Kwanza, gino ma osekelo penjo mathoth ni Joho ni kanye. Jotelogo bende osingo mar dhi nyime kod romo e ndalo mabiro kaka yo mar tego riwruok manie kindgi. Viongozi wa Pwani, umoja wetu ndio ngao yetu. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Weche mag muko ma osebedi kitime gwenge mag Mavoko, Doma, Machakos owito kokwayo mane riwruok mar Aimilu Kenya ochwalo mondo chung chenro mar muko udi ma Mavoko. Mayangi ka bende migawo mar lo wacho ni lo milaro ma Mavoko e kaunti ma Machakos en mar kambi mar simiti mar East Africa Portlands. Jatend migawo mar lo Alice Oimore wacho ni oboke mag lo nyiso ni lobno ma kambino ka migawo mar lo dwaro mondo riwruok mar Aimi ochul joma odar kendo muk utegi Mavoko kaponi nonro yango ni ne giwuondo jopiny e ng'iyo lopego. Chenro muko kara mar muko ne odonjo odiochienge mar 6. The tragedy is the destruction continues, the suffering of the people continues, and this is a national tragedy. The applicant's case that they purchased the suit property has not been supported by any evidence, and therefore they have not demonstrated that their root of their title is clean. The type of proceedings to be supplied to parties, the court to ensure that the proceedings are filed by Wednesday. Council to pick their ruling on Monday at 1 p.m. Ramogi kinde ni ma koth mar El Nino chwe gwenge mathoth e pacho kaendi. Gedo mar olalo mar Orenziu manochaki mapiyo tok ji moktine 30 na wito ngima gero no higa ma 2021 pod ok otieki. Olalo no ochopo kwana tamalo 43 ka jodak jogo matiyo kod wang' apaya nigi kibaji kod luoro ni masira manotimore chiegni gi 2 mokadho kidek much kendo.
Ang'wen dwe mar 12 higa ma 2021 masiro mako gweng' ma Mwingi aora Manziu. Oganda 33 owito ngimagi kendo lit kod kuyo kwako piny Kenya kaluwore kod kwan maduong' mar oganda mowito ngimagi aora olalo Manziu. Piny owacho kod kembe migepe mathoth riwore lwedo kendo golo ringre jogo duto ma masira nojuko e bas manoting'o jogo mane dhi arus ma aora Nziu mane ong'ado ngimagi machuok. Singo kod sei chwalo koni kod kocha ka piny owacho gero lalo manyien thuolo mar higa achiel mane oni ngima oganda oriti kendo yore wuotho ber e wang' apano Manziu kochomo nguni. Kata kamano, higni 2 bang'e, ulalo mar ng'ado aora Nziu pod ok otieki. Kambi manomiyo rak pod dhi nyime gi chenro mar gedo ka kwan 43 kende mar ulalono ema oseger. Jodak pod nigi pek e ng'ado aorano kendo chopo ne chenro mopogore opogore ka gitiyo kod wang' apaya Manziu kochomo nguni kod nu. Na hii bridge imekaa sana kama haijakamilika, so kwa maendeleo tuoni juu imemaliza mwaka na ilikuwa imeidiwa even 6 months it will be complete the bridge. Lakini sasa tuoni kama inatusaidia sisi kama wanabiashara ama watumiaji wa hii barabara. Jodak kod johala wacho ni e kinde mag koth chunogi mondo grit nyaka pidog piny e aorano eka mondo ging'adi, ka kinde mamoko ka gideko chunogi mondo ging'ad aora kata ka opong' eka gichop kuonde magidhiye. Maji iko hapa na kumefungwa, lakini tulikaa hapa around 2 hours ngoja ipungue, na hadi sasa hizi bando si eti imepungua juu kama hizi gari tumeona vile imekaa tumevuka tu kwa kujiamini, si eti ni kurisk, we are risking our life. Tok mano kende, jogo matie kambi manomiyo rak mar gedo malo lalono bende nigi ng'ur giyango lwasi marach mar tich, chudo ma ok ni kare to kod jwang'o chenro mowinjore kit gedo mar lalono mane chunogi mondo mine gi jwang' tich e kinde mokadho kapok ne giduogo kendo dhi nyime gi gedono. Shida yenye iko ni kwa malipo. Kontrakta wetu malipo wanatulipa kwa hali ambayo si mzuri. E kinde ni makoth mar El Nino chwe moko kuom gwenge ma pacho ka Kibaji kod Luoro ogotache chuny oganda kod jodak e alworano matiyo gi olalo Manziu, ahinya to jogo manotony e kinde masira ma okadho ka giwacho ni masira kidek muoch kendo kaluwore ni pod ok ochopo e rang'iny mar konyo e ng'ado aorano. Mimi ni mojawapo ya manusura kwa kule janga la Nziu mnamo tarehe 4 mwaka wa 21 Disemba, na kulingana na hali vile ilivyo katika hiyo daraja sahihi, hiyo daraja imefikia 43% kwa kujengwa, kenye namaanisha ya kwamba bado hakuna uwezekano wa magari kupita wakati mvua imenyesha. Kwa hivyo kuna uwezekano kwa 1% kubwa sana ya tena janga kama lile lililotendeka miaka 2 zilizopita kurudia tena. Gikwayo piny owacho mamalo kod mar kaunti mondo tikanyakla mano ni daraja no otieki kendo poni jal manomiyo rak onge kod thoche mar tieke, to mae omi kambi machielo manyalo tieko gedo mare mapiyo kaka yo mar geng'o masira machielo manyalo sieko. Yule kontrakta ambaye alipewa hiyo kazi awezeshwe kumaliza hiyo kazi haraka, kwa sababu tunatarajia mvua za El Nino sahihi. Kama Kiu Construction atashindwa, hiyo kandarasi ipewe hata Mchina. Higni 2 koro kalo, jodak, jowuoth kod johala matiyo gi wang' apaya Manziu kochomo nguni kod nu pod nigi luoro. Chenro mag wuoth e kind mamoko pod kwamo kendo gionge kod ng'eyo e kinde ma gedo mar olalono ibiro tieki, kama duong' ma gikwayo en mondo piny owacho utiek gedono mondo geng' masira machielo manyalo biro muochie. Wadhi e gwenge ma kadho nam chumbi, jadolo Paul Mackenzie koro dong' e akere keke bang' doho ma Shanzu thichore gi chien kendo koni ok ginyal golo chik mayiene yuoro e nyim kamati mar od buch Senate kata oyo. Ma en bang' okind Mackenzie Wycliffe Makasembo koni nyaka sani gikia ni onego gilu chik mane doho golo mar geng'one Mackenzie e jela koso luwo mar Senate mane dwaro ni gichopi e nyimgi. Okil mar piny owacho Jami Yamina koni doho kod Senate gin bede piny owacho mochung' kar kendgi e tayo chenro mekgi kendo nyaka sani doho pok oyudo kwayo mar Senate madwaro ni Mackenzie ochope nyimgi. Jang'ad bura Yusuf Shikando koni kaluwore gi chike ma pacho kaendi onge ratiro mar golo chik moro amora mar Mackenzie chope nyim kamatino kata oyo. Matimore segi ma kamitino singo goyo Mackenzie kaachiel kod okil mare fwaye ma silings gana 500
poni girem chopo nyim gi mar duoko penjo matude gi wach tho mag dhano bura e bungu ma Shakahola. You have the power zone now. Yeah? And somebody explained because they're confused now. You know where to appear before you, before the Senate. You don't appear before the Senate. I've been warned that I've been fined 500,000 shillings. I don't know. It is not for this court to direct Senate, to speak for Senate and direct Senate on what it should or should not do. If there is a conflict in the functions of two independent constitutional bodies, then there is a right forum for resolving that conflict. But it's definitely not this court and not in these proceedings. So I decline to give any directions or any comments on whether it's right or wrong. Let the respondents approach the right forum. I do not speak for Senate. Chenro mar manyo ringre ji ariyo mane otho bang' kisima momore kuom gi gweng' ma Junda e Kisaun Mombasa koro donjo odiechienge mar adek. Man bang' ten kaunti ma Mombasa kaachiel kod apisas marakore gi masiche ma apoya chwalo tinga masani dijime kod kunyo kendo yaro kisimano mar fut 50 mar temo manyo ringre ji ariyogo mane oikore kanyo chieng' wuok tich. Gavana mar kaunti ma Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir kata kamano ogolo chik mondo miyo kaw kangne jogo duto ma ibiro yangi ni gedo maonge boke mapodho gedo makamago. Haiwezi kuzuia. Kisha nikiulizia nikaambiwa jamaa walichimba bila ya idhini, bila ya permit, bila ya lolote. Ni lazima tuhakikishe yoyote anayejenga sasa hivi, hii department ya lands na department ya transport wazunguke kila pahali, watoke ofisi kila moja aoneshe permit yake ili tuweze kujua usalama wa watu wetu ni namna gani. Sasa hakuna mwili uweza kutolewa kwa ile landslide, lakini tunafanya juhudi kwa sababu vile tunavyosikia ni karibu takriban futi 50 kwenda chini. So na tunaendelea kuchimba tuweze kutoa, tunavyojua ni miili miwili ile habari inaokuja. Lakini tukichimba tukifika hiyo futi 50 ndio tutajua sasa ni miili mingapi. Nakoro mga jwangi lipot mowuok gwenge mag Mombasa nobro yiena mondo mi akaw yweyo mara mokwongo kata kamano kapok akaw yweyo aluga japeng' achiel mara Bom Center inene yo makare intiere koda nyaka giko. Erokamano kuom keto Ramogi TV. Afel Kosuda wachno chieng' Emmanuel anene makare kantiere Kisumo kaendi weche manyien uyangonwa mayom. Erokamano Afel. Mar New Jaro Israel Church ineno Ramogi TV kaintiere game Ramolo kinyisani ngawa kata kamano kamano kuom kete Ramogi TV. Emmanuel Maya Owino Kamino Molo mar Ngodhe awinje maber poch gi pak Ramogi TV kuom kelo weche maliw. Kamano kuom kete Ramogi TV. Omosh Digaro Land Cruiser jo Kenya rito gi sironyo mondo jatend piny kiny uwe wach duoko nengo fuel piny okamor onge gimore shujero. Kamano kuoma nyingi Ramogi TV an Akinyi kawuok Vihiga County no wang' jowi mar Ramogi gi oweteni Collins Waga gi Bravina Bwao kod baba Samuel Wachweru. Iwacho ni kwayo negi duto nyithigi te hayo mabere piny maduong' mabiro. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Nyakwa Ramogi joma magimo kuom ote moore namba mar 36000. Kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Heri kaka inyalo weyo nyathi matin mondo gol remo? Haleni ng'eni nyoro gotieno para. Do you even know his age? Ini paro ni in kaka meher. Kare winja asai ni mondi hori ane mondi. To in meher nyisa ni mageng'o motimre kaegi. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni
nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Quality Masters Joy Millers kelo ni mok ngano manamba chiel e Kenya mungere kaka Raha Premium Fortified Multipurpose Home Baking Flour olose e yo mong'ith king'iyo ler mowinjore gi gige chiemo. Mae ok nyal pim gi kit ngano moro amora e pachoka. Sani koro inyalo loso chapat, mandas kata cake e yo ma in iwuon idwaro. Yud chapat mayom kitiyo gi mok ngano mar Raha. Joy Millers Limited, quality is our middle name. Name athot, you are told a number mar 0723730539 kata 0733851201. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703-254-254 or book online at www.viewtravel.com. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. New Stay Soft Adric Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Adric Concentrate. Also available in convenient sachets. Ya koromogiro kamano kuom medokete e Ramogi TV. Wadhi e kaunti ma Kisumu. Jopuonjre ka tiegruok mar Ramogi Institute of Advanced Technology RIAT nobago ng'anyo kaluwore kod nok mar arita kwe e gwengego ka giwacho ni japuonjre achiel nowito ngimane. Kama moko nigi hinyruok mopogore opogore ka bende magi luwore kod monj ma kinde ka kinde. James Okoth nigi mathoth. Mano e kaka jopuonjrego no lake apaya mochomo chuny boma ma Kisumu koa Kakamega. Kagiting'o oboke kendo gweyo kalore gi ng'ure wi nok mar arita kwe. Jopuonjrego no yoro nyaka Kondele kagikwako apaya mochomo boma ma Kisumu. Kendo muomo nyaka rangaj kano ringre joma otho ma Jaramogi. Kama ne gigoe onyono kagidwaro ni golnegi achiel kuomgi gine. Kalore gi jopuonjrego, monj makamano notimre otieno ma tich ariyo kendo weyo jopuonjre ariyo gi hinyruok to bang' lawo kodgi thieth e kar thieth maduong' e kaunti ma Kisumu. Achiel kuomgi manyinge oseyangre kaka Rasta Siwago nowito ngimane otieno ma piny orugo kawuono. Oyudo ka nowuotho kende, jogo nogoe gi apani beti. Koro bang'e no ka wuoyi moro bende wuotho to yude ka jogo segoe. Wuoyi no ne konye. Wuoyi no be the very same people ochako attack mochako go wiye at the very same time. Gini otimore e kind saa mar saa 2 e kind gate mokwongo
gi mar ariyo mar skul Riat. Jopuonjre wetene pare kaka wuoyi manyocha riek kendo muol ka koro gidwaro ni rid weche arita kwe e gwenge mar Riat kendo mana kata e kar tiegruogno. En ng'ama nodongo kendo mamagi nonyuole to mamagi nowito ngimane. Mano kaka ng'e keche Rasto Kiwago no nyinge en relative na gi dala kocha mane ng'ano dak kaka dagi ka othin. Janyuol winje malit ma admin should take this thing serious, and I want to urge admin so that they can talk to the police station. Iyo patrol ya usiku ikwe thara patrol. Bang' yango tho makamano, jalup commissioner ma Central kane twak gi Ramogi TV ewi wachno, owacho ni onge achich moro amora mosendhi ka bende no singo medo apedha ma otieno kendo wacho ni gisechako nonro ewi wachno. Hivi kwamba tunaongea maofisa wetu wa usalama na hasa wa kitengo cha CID wako na hiyo kesi wanaendelea kuchunguza na nawahakikishia kwamba wale ambao walisababisha kitendo hiki watachukuliwa hatua kulingana na sheria. Monj makinde ka kinde e gwenge mar Riat biro e kinde mang'ur e weche mag arita kwe medore e kaunti no ka jodak koro seyo bila kuom samuoyo kendo kwayo apedha makinde ka kinde. James Okoth, Ramogi TV. Moko kuom jonyuol e gwenge ma Kitengela, kaunti ma Kajiado nyiso luor mar jewi kaka nyithindo ma hikgi ni piny imedo rwaki grube ma jendeke mag kwanyo kod uso chumbe madongo dongo. Jonyuol go koro lieko ni grup moro Kitengela osebedo katiyo kod nyithindo e weche mag kuo. Thothgi wacho ni nyithindgi oringo kowuok pacho kendo oseriwore kod grubego. Gikwayo obila donje wachno mabende omiyo nyithindo oweyo skul. Joiso Duor nigi ler. Lit mar nyathi min mare ema winjo. Elizabeth Nafula sani nigi paro mathoth. Kuom thuolo moheo jumbe ariyo pok oneno nyathine ma jahigni 12. Owacho ni nyathino nowuok skul moringo kendo weyo lepe mag skul kod bugene to nyaka sani okia kama nyathine nitiere. Sasa huyu mtoto nilikuwa na issue, alianza kutoenda shule na wakati nilijaribu kufuatilia nikapata alikuwa amechukuliwa na vijana wa Gaza. On Tuesday tarehe 10 aliamuka akaniambia anaenda kujisaidia na hakuwahi rudi. Miyono manigi nyithinda deka wacho ni mano ken mokwongo ma nyathine no ringo kowuok pacho. Olero ni nyathino osebedo ka wuotho kod grup moro mar jomaundu e gwengego mag Kitengela ka grup no osebedo ka tiyo kod nyithindo e weche mag kuo. Huwa wanachukuliwa na vijana wakubwa na kwanza huwa wanaanza kuwapeleka PS. Sasa hiyo kwenda PS ndio baadaye wanawafundisha ukitaka kupata pesa yako utakuwa unaenda kuchemba. Kuchemba ni kurokota scrap chuma. Na sasa kuna siku nimempata na master key. Hiyo kifunguu walikuwa ameenda kuiba mahali Yukos. Katobedo ni osebedo kogoyo lipote tesendo bila ma Kitengela. Owacho ni obila poko kaondamo mora mora gino makoro weye kokia kama onyalo chako manye nyathine no majagreda uchiela. Sasa sijui kama wanangoja wapatikane mahali wameenda kuiba vile wao wanaenda kuiba. Polisi waitwe wapige risasi ndio niambiwe hii ndio evidence nitiwe maiti ama wanataka evidence gani. Na hii ni kikundi yao askari wanajua kwa sababu ni watoto hata wakinyang'anya mtu simu ukienda kuripoti unaambiwa ngoja tutafanya tracking hakuna. Ondamo machuo kende kowuok kanyo waromo gi Rael Paul manyathine majahigni 14 bende noriwore kod grubno. Kata kamano negibedo johawi magiyude. Alipotea Monday saa 7. Sasa saa 9 ya Tuesday ndio nimekuja kupata. Na nimepata akiwa amebeba scrap. Wachore ni nyithindo mantiere kind higni 7 nyaka 15 medo riwore kod kweth moro mar jomaundu gino makelo luoro mang'eny ne jonyuol ma Kitengela. Hata nikipigiwa simu nyumbani mzazi wangu kama leo amenipigia simu anasema shule zikifungwa anataka kuona pengine wajukuu wake, sijui nitamwambia nini. Serikali achukue watua afuatilie hao watoto wa mabangi juu hiyo ndiyo anaweza saidia wazazi. Watoto wengi anapotea na anapotea kwa hiyo njia. Unajua wanapotea hivyo kumbe watu wamejiingiza kwa ujambazi, hiyo ukaidi, so hiyo si poa. Ne waloso kod komanda marobila Maisinya to kata kamano onyiso ni poko winjo bura mora mora ewi grubno mar jomaundu kosingo mar timo nonro. Joiso Duor, Ramogi TV. Kauo Kajiado
wadhi Homa Bay. Jaod bura County ma Homa Bay Joyce Osogo Bensuda lweni chenro mar pogo taulo mag riane jopuonjre manyiri e skunde mag piny owacho e pacho ka ndio keti apise mag jaod bura mag wakeini e counties mathurka. Osogo wacho ni kaka jaod bura mag counties mathurka gineno ni ok en gima kare mondo mi chenro mar pogo taulo mag ria oketi bo migawo mar somo kaka en gie sani. Omedo ni jaod bura mag wakeini manyalo tayo chenro nikech kaka migawo mar somo time thoth jopuonjre manyiri ok yudgi kaka owinjore. Olose lap ma mofa e kar jaod bura mag Kabondo Kasipul kameno sidhi e chenro ma en go mar bero ngima joma mine, rowere kod jogo modak gi ng'ol. Nyasi mano yore gi jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili. To buy a packet of sanitary pad at the expense of being pregnant and drop out from school. I'm advocating on behalf of the women reps today on this podium that sanitary pads must be disbursed with immediate effect. Must utilize entrepreneurship to cushion our daughters and our mothers from dehumanizing living conditions and food insecurity. There is an overarching necessity to bolster community development initiatives to repose deeply rooted social challenges whose some manifestation is poverty. Kawadhi nyime en ni duol mochung' ne keyo pi e puothe National Irrigation Authority ukoko mar chako keto kenge mag iko puothe ochele alwora mar Imbo mar Kenya kotenore kod wach kod El Nino. Manolandi ni biro burore pacho kaendi. Millicent Adhiambo nolimo moko kuom jopur ochele Manyando kendo miyo ler. E kar pur ochele Manyando, waromo gi jopur kalarore, gichwo kodhi e lowo ka gigeno keyo mabup. Moko kuomgi to sechako timo ikruok ne El Nino kokalo kuom baro wang'o ula ka gitiyo kod tinga. Chenro ma osir kod board mochung' ne keyo pi e puothe mano National Irrigation Authority. Kata obedo ni ikruok makama ne El Nino dhi nyime, rem to pod nitie. Iwacho ni sani wan gi koth mabiro. To kodhni kirango area mose kitanda production ino block mo ntie sani wadhi yawe kiny. Moro be kiny wayaw kiny. Tingeni nitie a lot of risk. Ka koro giyaw gigi gikawo pesa gi ka koth biro to koth gine. Koro desilting wadwaro excavator cha mondo beda kae. Wadwaro gi kata dek kata ng'wen. Kwayo ni mondo gikelnwa tinga maduong' malake nyalo chopo loka cha. Mondo tinga no yuernwa canals go mondo bed maler. Ka diponi canals go bedo maler to koro kata ka pi biro to gidhi outlet pump to nyalo konyowa mondo golnwa pi. E mano jopur ochele yango midhiero ma pod gikaloe mamedo thiro yuto margi ahinya to mbolea manengo ne oyweyo ma ichiwo kod sirikal. Jopur pod inyore. Was streamline kaka gigi nyalo bedo supplied on the ground mondo yudgi in time. Ok wayud gigi kech wan gi jok moko man gi pesa moingo wa jogi dhi to kaw gigi at our expenses kato jopur dong kane nono. Makata mnasani sama wuoyo kani winyo sechamo michele makata jogowi lawa nyake ot makata mnasani okadake oda. Kam diponi kodni obiro kapok outlet pump no bet to nyiso ni mchende mwasepidho kagegi dhi nimo te. Bende giseotend kaunti ma Kisumu kuom keto nyau e kedo kod midhiero ma jopur ochele osebedo kayogo kinde ka kinde. Giwuoge their comfort zone kuno mondo gibi gik moko ginyalo biro ngone field ang'o field work gi gioro nyaka field assistant gi gibiro wanya yudo kata kodhi maber wanya yudo gik moko mayot gimbe nitie kama ginyalo timo mondo gikonyne gi government mamalo. Kwayo gine sirikal en mane kotenore kod wach bero pur mar ochele kaka achiel kuom chenro mag pur manyalo konyo e nyayo chiemo pacho ka. Ung'e ni koth kuduong to in the next 2 weeks ubro neno wa TV kwa ywak sufuria inaenda kila kitu inaenda. This is the time mondo mi wageng gik minyalo dhi tigo e Red Cross ka wakel gi sani to wageng. Adiri makende ni gisani kata kidhi NCPB ok nyalo yudo fertilizer mondo mi bitige puodho. To ne wakwayo ni kata ka inyalo kel fertilizer go to chorgi machiegni ne japur. Wadwaro gima iluongo ne drone cha ok nyal go gicha. Wadwaro gima iluongo ne aerial execution gi ndege magoy kama duong kabisa. Koro gino bede gimoro ma en sustainable ok ni gima ko goy dichiel to wacha kwasaye waringo wadhi koni. Manager mar kuonde pidho ochele ma Imbo mar Kenya Kennedy Ouma to yango ni gin kod chenro mar kelo ne jopur masinde moromo mag goyo pi e puothegi kendo juma manyien gibiro medo tingni madwarore mag baro wang'o ula. We have already gotten a excavator with a longer arm and I think by next week we'll resume that work. Procuring another new pump and I think by the next few weeks the process will be concluded and installation of the new pump
will begin. Magi biro bang' ka duol mochung' ne chal mar kor lwasi ne koro biro mar El Nino pachoka e seche ma bende jatend piny William Ruto e limbe mare e gwenge ma Nyanza ne olando chenro ma sirikal ni godo e bero pur mar ochele mondo kony e tieko wach ochele madonjo pachoka kowuok e pinje maoko kaka yorno mar nyiewo chiemo moromo pachoka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyando, Kisumu County. Wadhi kaunti ma Migori, lwenj kedo kod nyange mar nyiri e kaunti no ochakore kendo motelo ne kinde timo nyange gwenge mamoko e kaunti no machakore dwe mar 12. Kada bed ni piny owacho oselando ni kwan nyiri mitero nyange osedok piny, jokanyo pod nywando pacho ganda mar tieko chutho. Kaunti ma Migori na achiel kuom counties 22 pacho kama pod nyithindo ma nyiri itero nyange ka imedo se jodongo ma pod omako chike. Kuom higni maloya par piny owacho, kaunti mago mag piny owacho osebiro ka kedo kod nyange mag nyiri e kaunti ma Migori. Lipot ma wuok kuom piny owacho yango ni kwan nyithindo ma nyiri ma itero nyangu osedok piny kaure kod okenge ma oseketi kod piny owacho kuom higni mathoth. Ka kuom adieri anasetiyo kuria kama ng'eny to gima dang' awachi FGM dok chien. Gimomiyo dok chien sani gipondo. Mentorship has been beginning from the primary school kids 9 to 12 years onwards to ensure that they also get to know their rights, and we work towards that. Nyithindo manyiri mathoth oseresi ka idwaro ter nyange kamoko kuom jonyuol bende osemaki kendo koro chwale doho nikech nyange. Nyange mar higa mokalo ne wamako dhano maromo 65 moko nosatwe ji madhi 10, cases moko 10 pod dhi mbele court. E okang' mar tieko nyange mar nyiri e kaunti ma Migori, riwruogno mar Network for Adolescent and Youth of Africa NAYA kautende kod piny owacho ochako ng'wech manyien mar kedo kod nyange mar nyiri e kaunti ma Migori. Gima nie kit ji gi timbegi, to gik manie kit ji gi timbegi ok inyal biro dichiel ka ng'ama yawo dhoot to nitieko. En gima nyaka itwag gi oganda mos mondo omi gineni mae rach mar nyange. And after circumcision they are expected to become mothers, to get married, and this leads to early marriages of course, and then early pregnancies. Ko timne ng'ato FGM to nyuol gibedo kama tek samoro. Koro sama nyuol ne obedo matek chande to yot mondo mi obed gi bende gima waluongo ni fistula. E chenro ni ma otisi kaka catalyzing whole community response for abandonment of FGM, NAYA kawo rekod piny owacho geto nywando pacho ganda go matimo nyange e gwenge go mar kedo kod nyange mag nyithindo go manyiri. Mane gikone gidwaro en ni gin ma gidwa ni gikaw okang' mambele mar mondo giduok weche mag nyange mag joma nyiri ichien. Matinda ni koro wabiro dhi e gwenge kacha to wabet go ganda. We come back to give on the button with an alternative rite of passage saying that urembo wa msichana ni elimu, and we are going to the grassroots level, engaging other partners. Josiasa ma osebed ka iseyo ni ochung' kara e wechego mag nyange bende geto e bo chenro ni. Josiasa ok obedo committed to ending FGM. Ka wan kodgi to gibo wacho ni wayie, to ka gin gi jopiny to giwacho ni ma timu ratima dhiuru go adhi mbele. Kaunti ma Migori en achiel kuom counties 22 e piny Kenya ma pod nyithindo go manyiri mathoth pod itero nyange ka seyo bende osebed ka iketo ne jodongo mathothgi pod omako wechego mag nyange mag nyiri. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ne jogo mosebedo kaluwo weche matimore e kind Israel to kod piny mabende gilarore godo en ni limbe mar jatend piny Amerika Joe Biden e piny Israel ne orumo ka bende ne giketo winjruok kod jatelo ma piny Egypt kod jatend piny Israel kama timore kinde ma Prime Minister ma piny Ingereza Rishi Sunak bende olimo piny Israel mar ungo jatend piny Israel Benjamin Netanyahu lwedo. Eric Ounda nigi mathoth. E winjruok margi, jatend piny Amerika Joe Biden kod jatend piny Egypt Abdul Fattah al-Sisi ne oyiere ni loche maromo 20 moting'o chiemo mar kony ibiro yienegi mondo odonji e boma ma Gaza kokalo e tong' ma Egypt. Wachore ni loche maromo 120 osehikore e tong' mar Egypt
mar tero chiemo e boma ma Gaza. Ma inyalo wach ni en wach maber ne jodak ma Gaza, kaluwore ni e kinde mokalo jatend piny Israel ne otamore ni onge chiemb kony madonjo e bomano ma ichich ni kweth mar jo Hamas opondoe. Israel kata kamano ne oloko chung bang' romono kane giyiere ni lochego ok bi yienegi mondo odonji te dichiel. Israel ne owacho ni lochego biro donjo achiel kachiel. Israel bende ne owacho ni giyie mondo chiemb kony odonji e boma ma Gaza mana ka jo Hamas ok bi konyore gi chiembogo. Bende ne gilando ni ponono ni jo Palestin omonjogi e yo moro amora, gibiro loro ne chiemb kony go madhi Gaza. Riwruog pinje UN kata kamano olero ni loche ma ok tin ne 100 ema nyalo ting'o chiemo maromo jodak ma Gaza. Jodak ma Gaza ma okalo 2.1 osebedo ka ok yud pi, chiemo, yedhe kod teko stima nyaka ne lweny chakre. E kinde ma magi timore, piny Israel osebedo ka daro jokanyo ma odak e tong' mare kod Palestin. Mae bende timore e seche ma Prime Minister mar piny Ingereza Rishi Sunak ne olimo piny Israel ma opuoyo Netanyahu kuom monjo kweth mar Hamas, ka bende ne owacho ni olamo loch ne piny Israel. Hamas has perpetrated an absolutely barbaric act of terrorism. It's right that Israel exercises its right to self-defense. It has not just the right to protect its citizens, the duty to protect its citizens. It's important that the conflict doesn't escalate regionally. That's why I'm talking to as many people as I can across the region. I've already done that, and I'll be able to see more people in person on this trip. Israel to pud omako chung ni nyaka kweth mar Hamas owe joge gi mane giteko. Ka nyaka sani, dhano moheo 3,700 osewito ngimagi e boma ma Gaza, ka moheo 1,400 bende osewito ngimagi e piny mar Israel. Eric Ounda, Ramogi TV. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go Ticha Beach ka Ticha Beach seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata Ajawa wakelo ni ngolo mubedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo kol instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngeja the entertainer. Kaka pile nyakona mugejo wawacho ni kete manaka. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sangwen Otieno. Heri kaka inyalo weyo nyathi matin mondo gol remo? Haleni ng'eni nyoro gotieno para. Do you even know his age? Ini paro ni in kaka e meher. Kare winja asai ni mondi hori ane mondi. To in meher nyisa ni magi ang'o matimre kaegi. Masaya Akiba ni sasa. Save using your Equity mobile app or Equity online. Save for your short-term goals or long-term goals. Be it school fees or to start a biashara, to buy a house or a car, save for a plot or equipment, or even a wedding or a vacation. Save using your Equity mobile app or Equity online and start your journey to realize your goals. Kusave ni rahisi na Equity. Karibu member.
Thoth ranyisi mane oyud seche ma ipimo tuo mar kansa ne ofwenyore ni ok gikel tuo mar kansa. Kik iluor dhi e pim kata timo screening. Dhi e pim nyalo reso ngimani. Bedi en kod tuo mar kansa, okonyiso ni ong'adi buch tho. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 2978. Weche mag tuke. Kamati matuke mag Olympics e pacho. Weche mag tuke. Kamati matuke